Erokamano nyako Ramogi ma en Ramogi TV biro ni achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. En thuolo ma waikore makare gi weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. Achije adek mitudo gi monjo Seneta ma Vihiga Godfrey Ososi ochwal e doho ma Kisumu. Ma en gimoro achiel kendo manyo timre. Ing'eni luang' na achiel modonjo nyuka, ok moni madho nyuka. Ikaw ni luang' ne tiwi to kucha. Luang' ne wadwano weche wete kucha, mondo wadhi nyime gi nyuka. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o osingo ne joket mwandu ni Kisumu nigi kwe kendo chenro mag arita kwe ni kare. Kwayo rais ma en William Samoei Ruto gi jo ODM Brigade nigi teme duoko tension mantiere Kenya sechegi. Ok en picha maber ka ji goya kila pali. Moko kuom jodak Mombasa koro kwayo jatend piny William Ruto kaachiel kod Ted Kweth makwedo piny owacho mondo mi oduokie chien liet mar siasa magikoni osechako kelo midhiero. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jotelo ma pacho ka okwayo siasa mar kwe mondo bedie pacho ka gijiwo josiasa mondo ket maine us agenda margi ma ok nyayo atulo. Jatend United Green Movement David Maraga oseo siasa mar athuwe kod lweny ma medore pacho ka gisani ka owacho ni monj mar Seneta ma Vihiga Godfrey Ososi ne ok en gimotim makare. Koloso Nyaururu, Maraga nojiwo jopiny mondo ndikre kaka jolut ombulu mondo giyier jotelo makare e yiero ma higa manyien. Kama Ososi ambao amezungumza au maoni yake ni tofauti na yale ya rais na anapigwa bila sababu yoyote, hiyo ni kusema mimi rais mimi ndiye authorize hiyo. Haiwezi kuwa inafanyika bila yeye kujua. Na tunalaumu jambo kama hilo. Tukiendelea mbele, hiyo ni kusema serikali haitaki mtu yeyote awe na maoni tofauti na ile yake. Our 32nd county to visit as part of the Ukatiba Caravan that we launched early in February to sensitize Kenyans, urging all of them to register to vote. We are very happy with the progress made so far in registering especially young Kenyans, and we are urging more and more Kenyans to come out in large numbers. Our target is really to have as many young Kenyans register so that we can send this incompetent, corrupt government home. We give the front leadership a leadership that will benefit us, a leadership that cares about our generation, the young generation, that will give us jobs, that will make us have good living standards, and that's what we want as a country, and that will only be brought by Honorable David Maraga. Moko kuom jodak e kaunti ma Bungoma dwaro mondo mi jatend migawo mochung'ne arita kwe Kipchumba Murkomen gi jalupne Raymond Omolo mondo non malong'o monj manotimne Seneta ma Vihiga Godfrey Ososi e kaunti ma Kisumu. Jodak oseo monjno ka giwacho ni gie sani liet mar siasa medo chwakore pacho ka kendo jotend arita owinjore okaw ting' mar rito jopiny kod jotelo e kindegi. Gimedo seo monj moseneno machiegni ni ma ojathor timne josiasa chutho to mago makwedo piny owacho. Sio chama. Lakini mnaweza sema wakubali Sifuna atembee nje mzima. Itakuwaje kuwa last time kulikuwa na mkutano kwa Kakamega, ikakuwa ni viongozi inafaa kuwa attacked kwa airport. Kupata intel hawakushuka huko, wakakuja wakashuka the other side. Huyu ameenda kwa hoteli tu kukaa kukunywa chai. Makosa gani ilikuwa kwa kukunywa chai? Hata kama ndo siasa, hatuwezi tukawacha nchi yetu ikafika kwa midomo ya nyang'au ili tuanze kufanya siasa ya kutumania guns kwa mahoteli tukipigana. Godfrey Ososi ni Godfrey ambaye ni mtu mpenda amani, ni mtu hana kashfa. Sijawahi sikia hata Godfrey Ososi akitusi mtu. Na huyo mwenye amepigwa ni kiongozi, ni senator, ako na security, wako na bunduki, na anapigwa kama mtu mwizi. Ni mtu amepigiwa kura. Je, mimi maskini nani ataniokoa? Nani atanilinda? Ni jambo la aibu, ni jambo linaleta hata inafanya unafika mahali unaanza kushtuka kwa moyo wako. Mbuko mnaaibisha Kenya.
Muko mnaaibisha Kenya nyi watu. Muache kutumika vibaya na wanasiasa. Munapewa pesa kidogo, munaleta aibu kwa wazazi wenu. We shall not allow this as young people of Bungoma. And I want to urge young people across the country kwamba we should have honor in poverty. The politicians have realized that we are poor so that they can use us in any way. Jatend piny William Ruto kaachiel kod 10 kaunti ma Nairobi ochuo kogno chenro mar gedo mar kar bago romo kod nyasi manyasani motis ni Entertainment District, chenro migeto tieki e kind dweche 12. Kar bago nyasi no Ruto wacho ni biro chwalo boma ma Nairobi e rang'iny mamalo kendo biro konyo loko such boma no. Jatend migao mar weche tuke Salim Vuria opuoyo chenro makamano kowacho no biro chiwo thuolo mag tich ne rowere kod chiwo kanyo ma konyo gi timo chenro moko mopogore opogore. Through this agreement, we are establishing a new development anchor within the Nairobi city, a modern multi-purpose arena and an integrated entertainment district that will host international events, support our creative industries, and expand Nairobi's global footprint. We are very glad that the youth of this country will have a facility which will not just be for sports, but will also position Nairobi and Kenya as a truly strategic location for investment. Nairobi has a vibe. Nairobi has a sound. Nairobi has a spirit. And this arena that will bring in basketball, events, functions, is at the right heart of our region. Gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o okwedo monj manyocha notimne Senator ma Vihiga Godfrey Ososi e boma ma Kisumu, ka bende osingo ne johala kod joket mwandu ni boma ma Kisumu kwe kendo kik monj makamano migi kibaji moramora. Kanotwa gi Ramogi TV e bore Nairobi, Nyong'o noyango nosetudore kod tendo bila e kaunti ma Kisumu mar rakore aching kod jonjore e okenge mar keto kwe boma no. Ojiwo jodak ma Kisumu mondo thegre kod timbe mag njore kaka yo malombo joket mwandu kod johala e kelo mwandu gi Kisumu kendo nyayo dongruok e kaunti no. Jo Kisumu osetimo maber ahinya kuom neno ni ka kwe nitie kendo ka ji winjo chik maber kendo donjo nigi kendo ging'e ni biro konyogi, wanyalo dhi nyime. Kendo Kisumu osedhi nyime. Kata kanyocha neno kokete list mag counties duto mosedhi nyime gi dongruok. Kisumu County ne namba 3. Omiyo akwayo jowa, gigi ok tim nikech Anyang' Nyong'o en gavana. Gini timo nikech jo Kisumu odak Kisumu, mondo gidag e town maber, giyud tich, welo limgi maonge thagruok yoyote. Gima nyocha otimre Kisumu en gima rach kabisa. Wendo kolimou to en e magawa madho chae, kata in gi dhawo igoye nang'o? Nitie sirikal Kisumu, ka ng'ato kethoni tidhi ka sirikal, kata idonjo ka polis ng'ani okethona. To ok inyal kawo chik e lweti ni in ema koro in jaj to in e polis in ema igo ji. Mano ok nyal timre. Omiyo koro adwa nyiso jothuro maber ahinya ni gima kamano ok wayiego kendo watimo gi Kisumu ni wa condemn thoroughly. Kendo wabiro neno ni watakawa hatua motegno mar neno ni ng'ama timo gima kamano ong'e ni chik ni nadi. Nyocha asego simo ni jomotelo ni polis Kisumu to gi jomotelo gi sirikal maduong' Kisumu county kaka county commission and so on. Nyocha waseloso mwawinjore wadwa kwe Kisumu, kendo gisekawo hatua motegno ahinya kuom jogo manotimo kamano. Ok wabi yie ni gima kamano dhi nyime. Ma en gimoro achiel kendo manyicho timre. Ing'e ni lwang'na achiel modonjo nyuka ok moni madho nyuka, ikawo ni lwang'na tiwito kucha. Lwang'ni ni wadwa wariche wete kucha mondo wadhi nyime gi nyuka. En gima manyicho time marach ma jo Kisumu koyiego, ok ayiego, jo Kenya koyiego, kendo sirikal osekawo motegno kabisa. Sani kaka loso ni jogo manyicho adek kuom oserwakie, kendo sirikal maduong' okawo gini motegno kabisa. Nikech ka owe gima kamano timre Kisumu, onyalo timre Nakuru, onyalo timre Mombasa, onyalo timre Kilifi, Kenya kamoro amora gima kamano kudwa notimre. Moko kuom jodak ma Mombasa koro kwayo jatend piny William Ruto kaachiel kod ten kweth makwedo piny owacho mondo mi oduokie chien liet mar siasa ma ikoni osechako kelo midhiero kata ka kinde yiero pok ochopo.
Magi ne giwache seche ma bende ywaruok e kind jolar kombe Mombasa osechako nyiedhore kuma pichni mag moko kuom josiasa mong'aw e ginga paya sani yiecho ka moko kuomgi bende iwang'o gi wasikegi mag siasa. George Aoko nigi ler. Odiochieng' achiel kende bang' jaod bura manyali Mohamed Ali chwalo ng'ur bang' jogo mapok oyangi walo pichni mage mane ong'awe ginga paya e alwora Malikoni kod Nyali. Tim ma kamano ne ochako timore ne pichni mag jalar kom Manyali Nelson Alfayo mane ong'aw e Ulalu Manyali. Moko kuom jopiny koni en tim makoro nego kawi okang' mapiyo to chutho ni mar chal ni onuore mana kaka ne obedo e kinde kampen mar yiero mokalo. Wayudo notieno ma piny orugoni bana mar Alfayo Nelson ogo piny. Mano wawacho ni en luoro mapoko ne nyaka nene. Nyocha siasa mar bana mar ji chopego nyicho go piny. Mano en siasa mar luoro mapoko ne ne nyaka nene. Bana mar Margaret Olang ne gigo piny. Bana mar Odhiambo Waore ne gigo piny. Bana mar Awiti ne gigo piny. Bana mar Jabes ne gigo piny. Gigi nuore nikech jogi ofia jok mabiro madwa chung' sani madwaro telo. Nikech jogi nigi clear message. Jogi nigi clear vision magi kelo ne jopiny. Ng'ato osiluor ni an ka ng'ano keto picha ne kacha to dhi yomba. Mago timbe maricho. Ma isa demokrasi. Oyieni wuoyo, oyieni timo gimidwaro, jopiny madhi amua ni ng'ani George yomba. Koro onge tiende muko bana. Gikoni jotend arita nyaka to koro chak luwo ndas jogo ma itudo kod timbe mag kamago ma gikoni kidek nyayo tulo. Ka gikoni ote manie bana mowalgo gin mana mago majiwo oganda jo Kenya mondo mi ondikre kaka jogo ombulu. To ningo bedi sama koro wueni gavana ma Mombasa ningo chung' mondo wachi nikech bana go yudo go tax emomiyo kata kimukogi. To ningo bedi en aweya nikech kata en oringo kama koneno bana go kokonegi to ningo bedo penjo to bana mana ni kaka ng'amukogi. To gigi thoth gitimo ka poko polisi no ntiere gino neno gi to ginyaka atwa. So polisi gima gitimo en ang'o? Ng'ama kama golo bana en ng'ama jakuo. To bana gi gin go tax. Ok en free ni ng'ato kete kata free. Ochulo per day. Mantiere fee mochulo. Mombasa emunego take responsibility to magi mamuko bana gi. Na hao ambao wamejitokeza ndio unaona kama malini zao maposta zao zinawekwa chini. Ni wivu tu na kujaribu uchokozi. Kwa hivyo hiyo kitu wanafanya ni kitu ambayo inatakikana ichunguzwe na polisi, na yule anatoa hizo vitu ashikwe kwa sababu mtu amegharamia na pesa zake kuweka posters. Nebe ndege seyo timbe mag monj mikone chalne timore nikech weche mag siasa ka gichiwo ranyisi mar monj mane ojuko seneta ma Vihiga Godfrey Ososi ka en Kisumu. Kwayo rais ma en William Samoei Ruto gi jo ODM brigade nigi teme dwoko tension mantiere Kenya sechegi. Ok en picha maber ka ji igoya goya kila pali. Gima notim ne Ososi Kisumu en tuo joluo gi Waluya ma en gima ok wanyal yie kendo wakwedo e okang' mamalo gima notim ne Ososi Kisumu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotelo mag duond bura ma Jubilee e kaunti ma Nyamira kotelegi kod jakom duond bura no Vincent Kemosi ochwalo ng'ur margi e wi rem mar rowere ka opande chal magikoni tamo gi dhi nyime gi ndikruok kaka jogo ombulu. Ka giloso yo Nyansiongo kama ne giromo gi jogo malaro kombe mopogore opogore e duond burano, jotelogo nokoni rowere ng'ur rito opande kuom kinde malach bang' ndikruok ka gikoni moko koso kawo opande magi bang' ndikruok. Kata kamano jotelogo oseyo piny owacho kuom koso chiwo omenda moromo ne duol mar yiero IEBC mar konyo apisas mage ndiko jogo ombulu e kor gwenge. Hata kama vile tunaendelea kuhamasisha watu wakuje wajisajili, pia shida ni katika upande wa vitambulisho. Saa hii tuko na shida na vitambulisho hapa upande ya Nyamira. Kwa hivyo sisi tunataka kutoa mwito na hata honyo kwa serikali kuwa iweze kusaidia wananchi katika upande wa Nyamira ili waweze kujisajili katika vitambulisho. Leo tumekutana hapa ili tuone vile tutaenda hata kwa matanga, tuende kwa buying centers, tuende kwa makanisa, tuende hata kwa funerals, tuende everywhere, ndio tuone kama watu wetu wamejisajili kwa voters. Na sana sana hapa Nyamira tumeona kwamba kuna shida kubwa, watu wetu hawana ID cards.
wengi wao hawajaendea, wengi wao wameenda wameshika hizi ID cards na wameziwacha kule kwa vituo. Bado namba zetu za kujirejista ni ndogo sana. Saa hii kama North Mugirango tuko na watu karibu 2,300 na wale ambao wanataka kujiazili ni watu 25,000. Kwa hivyo ningehimiza watu wetu wajitokeze, vijana wetu jitokeze, ndio tushike hiyo kadi. Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC oyango ni gintiere kod ikruok makare mandiko oganda ma pacho ka kaka jolut ombulu manyien motelo ne yiero maduong' ma 2027. IEBC oyango ni gibiro timo chenro makamano maonge ng'ikruok moro amora. Komishona mar IEBC Ann Deritu bende omedo ni duolno biro timo chenro mar ndikruok yo makare chutho to ne gwenge ma kinde mathoth osebedo ka chiedh nade mar koso yudo yore mag ndikruok nitie. The theme of this enhanced voter registration for the 1 month is deepening Kenya's democracy through inclusive voter registration. So we intend to include everybody and get them from wherever they are, and work with all stakeholders to mobilize all the eligible voters who are not registered so that we register as many Kenyans as possible. Most of the young people who have attained the age of 18 have come to register in our constituency offices, even at the ward level, and we are calling upon them to use this opportunity to register, because we are going to the grassroots level, and there is also the KIMS schedule that we are giving to each ward. So we are coming closer to the people. Nyasi mar iko itimo ne ringre jaod bura ma Olkalao David Kiaraho e dalane mantiere Tigoni Limuru e kaunti ma Kiambu. Kiaraho nowito ngimane koyudo thieth e piny India. Jalup jatend piny Kithure Kindiki otelo ne jotelo mamoko mag sirikal e nyasino. Wawinjane kaka nyasino dhi mbele. Is that the God who has kept you and given you that life, he will continue standing with you, blessing you, even for your kids to grow like his father wanted. Kwa hivyo sisi kama watu ya Limuru tutakuwa na nyinyi, tutafanya lolote ambalo tunaweza, lakini watu ya Nyandarua, hata nimemwambia gavana Badilisha hapa hata wengi wetu tuko na makao huku. Kwa hivyo sio ati jambo kubwa kuona mtu ako na makao Olkalao na mwingine hapa. Hapa majority leader hapa niko na wabunge sitting and former more than 15 who are resident here. Lakini hiyo tuongei kwa sababu si lazima tukae vile tunakaa, lakini ile kitu ya muhimu ni kumuomba Mungu na kuhakikisha kila mtu anapatiwa heshima. Na vile nyinyi mmekuja na njia ya kupatia heshima familia na yule mwenzetu tunaye kuenda kupumzika. Asante sana. Asante sana mbunge, our host today, Mheshimiwa Kirago. Nimealifiwa pia tuna speaker ambaye alikuwa speaker wa Nyandarua County, Wahome Ndegwa. Sijui kwa wapi ulikuwa rafiki sana wa mheshimiwa. Pia kuna MCA wa area hii, Limuru East, Mheshimiwa Kawa Boy. Sijui, asante sana mheshimiwa. Mpigieni makofi mazuri. They are hosting us today. Kuna timu ingine ambayo tugiaga ko recognize ma na ni marutite wira munene muno na mheshimiwa. Niguigwa tatu gukorwo tuhititie timu yake Araho rugama ina iguru. Timu ya Araho simameni juu. Simameni. Hiyo timu yote ndio imeweza kufanya kazi na mheshimiwa Kiaraho. Wamefanya kazi kubwa sana miaka 13. Hebu tuwapigieni makofi mazuri. Mungu awabariki sana, Mungu awapatie faraja
And there's huyu ni Mungu wa chance nyingine, atawapatia another chance, na hiyo chance itakuwa. Asanteni sana. So kwa sababu ya muda mimi sitaki nipitishe pale, lakini nataka nimkaribishe Mheshimiwa Faith Gitau ambaye ataongea kwa niaba ya kamati ambayo tumekuwa tukishughulika na mambo haya. Kisha akimaliza atanirushia microphone niendelee na ratiba mahali ambapo tumebakisha. Na Mheshimiwa Faith, labda mnaweza kuja na kamati ambao wanakamati ambao wako hapa, kina Miriam. Naona tu Miriam, sijui kama kuna John tu hapa. Unapoongea we are going to thank you, na Mheshimiwa Engineer Kirago. You were a big team, lakini wale ambao wameweza kufika leo ni hawa wanne, na utaongea kwa niaba ya kamati yetu. Karibu Mheshimiwa. Asante sana. Your Excellency, Deputy President, Professor Kithure Kindiki, CS Miano, Majority Leader Kimani Ichung'wah, protocols observed, na family ya Kiaraho, Jackie and your children, na andũ arĩa mokire, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Leo hii nimekuja hapa kulete rabirabi zangu na za watu wa Nyandarua as a whole to Jackie and your children. Tumekuwa na wewe all through this time, and today is the day, and I continue praying that God will comfort you, give you the strength, and I know that everything will work out for your good because you love God. In a special way, I want to recognize Kiaraho team. That team you see there is the team that is behind Kiaraho's success in Old Kalau. Mungu awabariki sana. Tunawaenzi na tunawaombea that all shall be well. Sitaongea mengi, tumekuwa na nyinyi. Naomba tu Mungu atatuonyesha hapo mbele vile itakuwa. Na nĩ thengio mũno Kioni nĩ tondũ nĩ wauga ciugo cia goro. Kenya ĩno nĩ itũ, twamĩcina ĩkũhĩa twĩ gũkũ. So let us all be careful ciugo iria tũraria, and especially mathiko-inĩ. Nĩ tondũ thĩinĩ wa mathiko kwĩ arĩa mararĩra. We akorwo ndũrarĩra kwĩ arĩa mararĩra. Nĩ ũru mũno gũka kwĩonania mathiko-inĩ. So rekei tũheane itĩo na tũhe atongoria arĩa maitĩrĩirio maguta nĩ Ngai gĩtĩo. Akorwo we ndũitĩrĩirio maguta, Ngai ena gĩtũmi kĩrĩa atũmĩte we wage gũitĩrĩrio maguta. And therefore rekei tũheane itĩo. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago. An gi ote moko kama tin. Ramogi TV chenro neno maler Kariobangi North ka. Kendo moro wa mano iluongo ni kawan goduo to gisewe Ochieng' Akelo. Mano jo dundo mtu kubwa size ndogo. Kaeto ote machielo ka en mara Mary Joy kawuok Abimbo. Iwacho ni in kodwa kare. Dana Diedo mar Minyenya. Erokamano ahinya gimindiko oteno to kanyal somo. Gin gik manyalo kelo achiedh nade. Ramogi TV aneno e yo makare ma Sara Singa. Erokamano ahinya mar wang' neno Kanyamkago West. Owacho ni kaka sa sudo e kaka wasudo kodu. Ote machielo ka mabende matieko godo kaeto wadhi e yweyo. David from Migori. David from Migori, iniwacho mana ni neno e yo makare. Erokamano ahinya kwa Ramogi. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.
Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa chielo kinyi, nyaka sa dek okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo, tend wedhe kaunti ma Homa Bay koro wacho ni ber ka pinje mag Afrika ma ugwe obedo gi chike machalre matayo chenro mag lupo e nam Lolwe matieko wach masan ma jolupo ma Kenya osebedo ka yudo lwet obila mawuok e pinje malibamba. Jolupo matiyo gi nam Lolwe ahinya to chula mantiere nam Lolwe kama oting'o chula mar Remba kod Ringiti osebedo ka neno matek e lwet obila ma Uganda magikoni osebedo ka kotogi kendo kagisewogi kuom kalo kiew mar lupo kod dhi ataro gi chike mag lupo e pinyno. Jakom mar dho-wedhe ma kaunti ma Homa Bay Edward Oremo owacho ni jotend pinje mag Afrika ma ugwe onego yie bedo piny kendo giket chike machalre matayo weche mag lupo e nam Lolwe. Ma Uganda osesiemo wang'e kendo bende wasebedo gi budho motwere kabisa gi sirikand Kenya e neno ni wawuoyo kodgi e chandruok ma jolupo yudo loka Uganda kuche yor meko. Pod nitie ng'eng'e matin mag meko ma wayudo particularly kowuok kuom jo Uganda Revenue Authority mantie e chulano mar Hama. To king'iyo gik ma imeko negi gin gik moko ma samoro biro koluwore kod tungni mag chike matayo lupo mantie pinje adekgi.
kata odoko ni walupo kamoro achiel. So pod wakwayo ni ker marwa gi jotendwa pod nyaka ket wigi piny spirit mar East African Community mondo ng'i ni oket kanyakla ka ma kisungu wacho ni gi harmonize weche momakore gi chike mag lupo mondo gibed machal. Nikech chon Waganda inche wacho ni gimako jo lupo ma Kenya nikech tiyo kod kilwa marach. But sani to koro most of the time yudo ka kilwa ne bera to samoro gimidwaro kuom ranyisi sani koro Uganda wacho ni jowa ok onego bed ni dhi nam gi barafu yie. To wan Kenya ka to wacho ni rech onego bed ni wuok e pi ni chap to lware barafu mondo maintain or reduce post harvest loss lal miyudo tok kosegol rech e pi kokete yie kacha. To kocha to giwacho ni bedo gi ice nam no nyalo mek tiek ndalo mang'eny e nam. Yes, en ndalo mang'eny to onego bed ni waketo ice mondo preserve no rech. Koro pod iyudo ka chikego gin moko matuo morembo onego ng'i mondo mul. Familia maloyo ang'wen e gwenge ma paw lweny e sub-county ma Suna West ywago lal manokel kod koth mar auka manochwe midhiambo manyoro. Kodhno weyo ka udi maloyo 4 okethore kanyakla kod cham e puothe bende. Nyaka sani nitiere familia moko manoninde koyo bang' utegi kethore e odhiambono. Familiago koro kwayo kony mondo giyud kama ginyalo dakie. Mier 4 moketo yiende ei dala oluo wi udi te. Moganda dhi nindo oko mathoth. Koth nochakore gimoro madhi kar saa 10. To dhi gi gimoro ka saa 1 gi dakika moko. To setieko chung'. Kendo biro mapek gi pe ga wato umo maonge giminyalo golie kaka kodoyo ndege oumo maonge gimoro amora mogole ot lal go te. Mamiyo kod nyithindo dhi nindo oko sani onge kata gi onge kata kaka dang' no kony kata nyaka gitedo te okethore ote. Kwayowa maduong' kuom sirikal ni ka uneno gimotimorenwa ni e wang' jowi kawuono ni ta wakwayo ni wayudie kony mapiyo nikech waonge kata kama wadhi ninde sani. Oganda mathoth dhi nindo oko maonge kaka konyruok dhi bedonwa. Omiyo wakwayo county government kokadho kuom governor marwa Ochila Yako, mbunge marwa Masuna West Peter Francis Masara kaachiel gi jo well wishers mamoko manyalo neno gimotimore ni yieuru mondo ukonyie dala Okinyi ndege odiochieng' ma kawuono kuom gimotimorenwa. Ka koth ochwe bang' gimoro saa 1:30 to ogo miere modhuro ka yien ogore piny. Mamine moko kaka sasa chiliel machiudo ndege maonge chuore kata tima wuoi manyalo konye dhi nindo oko sani nikech yien. Tumeshangaa baada ya mvua tumetoka nje karibu tulie sisi sote, kwa maana miji 3 miti imevamia na nyumba imeanguka. Hasa tunalia sana mjane aliye hapa kwetu amepata shida tena, hata sasa analia pamoja na watoto, hana mbele wala nyuma. Ni mama ambaye tu anajisaidia kwa kulima. Tunaomba serikali isaidie huyu mjane. Rowere magweng' ma Mahoma mayudore Budalangi e kaunti ma Busia dwaro ni sirikal kod jokanyo mamoko marito alwora mondo ti kanyakla mar kedo gi pii oula mosebedo kaluwore kod aora Ndoya masani opong'. Rowerego gie sani ochuno mondo kaw ting' mar keto agenga e dho aorano ka gitiyo gi lowo kod kuoyo. Kama giwacho ni osekonyo e duoko chien pii madonjo e miere, kata kamano gidwaro mondo lose e yo makare kimiyo gi duoko mosiko. Gwenge ma Budalangi kuom kinde malach osebedo gi midhiero mar pii oula ma kinde ka kinde ma osebedo kadaro ji kowuokie miechgi. Hika tunafanya hii inasaidia sana wa binadamu wenye wanakaa hii area. Vile tunaendelea kuchota mchanga kwa hii maji yetu inatusaidia sana, mafuriko inakuwa kidogo sana kwa sababu vile tunaendelea kuchimba kina chini na vile maji pia ikikuja na force ya kubomoa kwa ukuta ikienda nje. Tunapochimba huu mchanga hapo ndani tunapoingia huu mchanga tukitoa, huo mto unaenda chini. Sasa ile level ya mafuriko maji kujaa pia ina reduce inakuwa chini. Maji ikijaa inapata mto umeenda deep, hasa ina hiyo maji ina occupy hiyo space na inabaki level. So kupitia kutoa mchanga kwa hii River Nzoia
imetusaidia sana, kwa sababu wakati kama huu, hii ndio wakati ilikuwa inatangazwa kwa redio, kwa TV ya kwamba mafuriko Budalangi, lakini hata serikali yenyewe imengojea ya kwamba mafuriko itatangazwa Budalangi, hijaona kitu kama hiyo. Kitu imesaidia hii kitu, hiyo jambo kama hilo ama mkasa kama huu, ni ya kwamba vijana vile wanaendelea kuchimba ama kutoa mchanga katika hii Vanzoia. Hii Vanzoia inaendelea kuwa deep. Hii kutoa mchanga inafanya maji haiwezi kuingia kwa maboma. Inatusaidia sana. Hata kwa masamba haiwezi kuharibu chakula. Jari osemaki kendo apedha dhi nyime mar manyo jogo bitudo gi monj manchene jopiny otimo tesendo bila maramula manoyo ka ji ariyo owito ngimagi kendo udi maromo 6 owang'. Kaka Steve Biko lero, magi biro e kinde ma familia ma jogo manchene utegi owang' to dong' e koyo kendo wuok e gwenge maramula kaluwore kod luoro mar ngimagi. Alo manok tok rakruok bede kindo bila maramula kod jopiny mane kwedo chenro mar dwaro daro gi e mier mar chiwo thuolo ne kambi moro mok mar piny owacho mondo ta chenro mar kunyo mula kae, gino manoweyo ji ariyo kowito ngimagi kod udi 6 kowang'. Ji ariyo osemaki kendo apedha dhi nyime mar manyo ji mamoko ka nonro bende dhi nyime e wi tho mar ji ariyogo. 2 arrests have been made so far, and we are also following other leads, and they will be taken to court here soon. So I can assure you over that one that we are following very leads. Let the police do their work. E twak mare gi jofwamb weche wi chal mar arita kwe gweng' maramula, County Commissioner Masiano Bat Komora nowacho ni giserito arita kwe kae kendo jopiny ok owinjore obed kod luoro moro amora. Kuja kukaa kama kamati ya usalama kuhakikishia wakaji wa Ramla ya kwamba usalama wao tutaangalia vile ilivyo, kwa kuwa ni wajibu wetu. Gibire kinde mamoko kuom familia manyocho wang' utegi to dong' e koyo ka ginyiso luoro margi ni tuoche mopogore nyalo gore kuomgi kendo familia gi dide krochore ponono koresgi mapiyo. Kaka an ninyo wang' oda gi gimoro amora e ot, ochako wang' masinda mamiya pesa daily, nyegi wang'o. Koro kwayo sirikal nonyiswa adier kuma ji chomo, nikech gini ging'eyo ok gikia. Nikech wan kuma ne santo wuoke, wan wakia kuma ne santo wuoke. To gini kosedonjo en yie marwa kata tamruok marwa, to jomoyie iwang'o utegi nang'o. Ewi mano, ne gikwayo piny owacho mondo many yore mag duoko kwe e gweng' maramula kod twak gi jopiny ewi wach kunyo mula kae mondo giyud kaka ginyalo dok pacho. Sani investor biro ma international investment ma dhi konyo Siaya County, dhi konyo national government, wakelo siasa. An gima kwa sani mokwongo number 1 ni familia ma nyiregi serikal mar county wachago do MCA mara Mheshimiwa Seth Baraka Ochieng rangie jogi MP Elisha Ochieng Odhiambo isebedo ka ndalo mang'eny higni giduto nyore ka nyiloso. Please jo familia ne oko ninde koyo, nyithindo ninde koyo, jodongo thagre mano kong ya apil ne governor, please Nyatieng mosiepna pare jogi koth go oko, chieng' chamo oko, jogi thagre. Magi bire kinde ma ohala osedoke wang'e kendo chenro mar wuoth manyocho ng'ikore bende odwoke wang'e kata odoko ne jopiny to pod ni kod luoro ewi arita margi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Sirikal kaunti ma Nyamira kotudore kod bengi moro e pacho ka ochako chenro mar siro jopuonjre matiegore tije lwedo kaka yo mabiro konyogi yudo thuolo mag tije. Chenro ma kamano geto jopuonjre 579 mantiere kuonde tiegruok mag tije lwedo 16 e kauntino kendo ketnegi tenge omenda maromo $30 million. Kata kamano, moko kuom jopuonjre ma ichano sir to yuago reyo kaluwore kod nok mag tije kendo gikwayo kauntino mondo konygi e yudo tije e chenro mag sirikal. The great job you have done to our PTCs. A few of the students. This is a joint venture and has enabled 579 trainees in 16 vocational training centers access full scholarship. Further, my administration
has injected an additional 10.5 million shillings to support an additional 1,786 trainees in partial scholarships. Tuko na mafundi hapa, tuko na plumbers, tuko na electricians hapa, tuko na hairdressers hapa, tuko na beauticians hapa. The challenge for them to access work is tools. So your graduation, mimi nitakuja hapa, sikuji na mdomo, nitakuja na toolkits hapa. The respective department accelerate the preparation of Nyamira County Vocational Training Center bill so that we integrate the needs of the learners, the needs of the parents, the needs of His Excellency in a practical way so that we can get proper funding. Katika ile miradi ya national government na ile ya county government ambayo inakuanga hapa nyumbani, make sure our people, our young skills are given the first priority. Juu haiwezekani, Your Excellency, ati sisi tunajenga ofisi hapa Nyamira, ati watu wote majamaa wanatoka Nairobi na sisi tuko hapa tumesoma. Hiyo inawezekana? Jotelo mag duol mag jopuonj e kaunti ma Nandi dwaro ni sirkal oduok jopuonj e chenro machon mar thieth mong'ere kaka bima ya afya ka gikoni okumba mar thieth ma SHA okonygi kaka owinjore. Ka giloso e nyasi mar iko moro e gwenge ma Lalasiwo, jotelo mawuok e riwruoge mag Kuppet kod Nat e kaunti ma Nandi okoni ni jopuonj mang'eny kale chandruoge mang'eny ka gimanyo thieth kata obedo ni gichwalo chudo margi okumba mar SHA. Ne gichiwo ber mar duoko chenro no machon ka giwacho ni macha ne chiwo kony maonge mibadhi. Sisi tuko na shida ya SHA. Tukiambiwa money on the books, we shall go for the... Kama tukiambiwa SHA or our own minute, we shall go back to our own minute, which was assisting us 100%. SHA saizi imetupatia shida mingi. Let the service providers and in conjunction with SHA get a reliable system which will not be affected by simple technology like sijui maneno ya network imepotea. When that SHA is affected, for a teacher to be treated, the amount maybe sometimes surpasses the amount that the SHA provides. During that time of Minet, we were not even adding any amount. The medical scheme was covering even up to a maximum of 5 million. But at the moment, it is a maximum of only 1.5 million, which is becoming a great problem. So I call upon the government to streamline this issue. Failure to do so, we are embarking on streets. We will go and paralyze learning so that the teacher himself is comfortable. Piny owacho medo jiwo oganda jo Kenya mondo ndikre kaka jogo ombulu e kinde maduol mochune yiero pacho ka IEBC dhi nyime gi chenro ma kamano. Maerien kaluwore ni nitie moko kuom kauntis e pacho ka ma kwano oganda mosewuok oko mandikore kaka jogo ombulu pod ni piny mokalo. Koloso e kinde limbe mare masidho ayanga ka thieth ma Bomet level 4, gavana ma Bomet Hilary Barchoko jiwo jodak makono kod rowere ma kaunti no mondo wuog oko kar romgi kendo ti gi thuolo nieri mar ndikruok kaka jogo ombulu mar ni ok ginyal kelo lokruok ka ok gigoyo ombulu e yiero mabiro. Na ningependa kuwahimiza hasa vijana wetu, the Gen Zs, quite a number of them are now over 18. Wengi wamechukua identity cards. Tunawahimiza wachukue kura. And those who are above 18 na wachachukua identity cards. Processing of those cards nowadays imekuwa rahisi. Within 2-3 weeks uko na your identity card. So far we're almost halfway our target, and we're happy for that. What we do in the office is the change of particulars. That is, in case you change your name or you want to change your details of your voting registration center or your personal details, we do it in the office. We also carry out the transfer of voters. That is, if you want to vote in Bomet Central constituency, we change your voting station to Bomet Central in the office. We don't do it in the field.
Familia mar rawera ma jahigni 22 manowito ngimane bang' kane ochiele kod magina gobila koro dwaro mondo duol mochung' ne rango tije obila IPOA mondo okaw okang' mar timo nonro mondo nyathigi oyud ratiche. Rawerano nolalo ngimane e kinde mane odhi nyime kod tije mage e gwenge mag Watamu e kaunti ma Kilifi. Komachielo, riwruok maok mar piny owacho mong'ere kaka Vocal Africa to wacho ni nek ma kamano ne oneno bang' rakruok e kind obila kod achich moro mar kuo, ka gimedo ni rawerano mong'ere kaka Kazungu Jefwa magina ne onego mana kuom hawi marach e kinde mane ne tije mar riembo bodaboda e alworano. Mimi nataka ndugu yangu apate haki yake, kwa sababu ni kama amedhulumiwa, kwa sababu hakuwa katika ile vita huko. Basi tukasema ulikuwa pamoja na wao wenye kufanya vurumai, lakini alikuwa na kazi zake mbali na huko kabisa, na tuna ushahidi wa kutosha. Hakukuwa na majambazi, hata hiyo risasi ni ya polisi. Na kitu ambacho kinashangaza ni kwamba hawa maaskari hawakwenda kuona kule mahali ambapo aliangukia, na sisi wenyewe tulienda tukaona kule ambako aliangukia, lakini askari kufikia saa hii kule angukia huyu kakangu hawajaenda kukuona. Kwa hivyo ndio tunashangaa na hawa maaskari. Kwa hivyo wafanye haki kwa ajili ya huyu mtoto wetu Kazungu. Kazi tunawapatia IPOA isibaki jina ya kwamba nyinyi kazi yenu ni kuchunguza mauaji ya polisi na kurecommend action ichukuliwe. Tunataka kuona action ikichukuliwa, especially hapa eneo la Pwani. We want our law enforcers, the parliament. It is high time that we need a law that will make sure that wakati kuna maandamano, wakati kuna ghasia kwenye jamii, hawa polisi, they should desist from using live bullets. Hadi lini tutaweza kuwapoteza hawa vijana ambao wako na matarajio makubwa na mustakabali wao ambao wazazi wao wanautegemea? Ni vijana ambao most of them were innocent, they were not involved in any kind of violence, not involved in any kind of chaos and brutality. Juzi tu tumetoka kuzika kijana mdogo wa miaka 14, mwezi uliopita pia tumetoka kuzika mwingine wa miaka 24, na leo hii pia tunataka kuzika mwingine wa miaka 22. Je, hadi lini dhulma hizi zitaweza kuendelea? Erokamano kuom medo kete ka wadhi yweyo mar ariyo ka waduogo weche tuke. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Who did this? Apenyi manegi bichungu nwenda rakae wanjume bisi. Ikenya kuchia? Omondu no wachona huko winjo nyinga. That is a very valid question, but to the wrong person. I don't talk to strangers. My attitude ma interrogative. Samangato nikishile to obolre. Acha lunyinga makech kayo. We'll see each other. Adak makati yongi. Omondo kudora katani ba kadwara. Itimo marach mabe. Chorwa chora mana mabate kachacha. Mondo wach gimora mora mudu. Dial *811*272# to get Finale as your skiza tune.
E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Kapok wadhi e tuke, wadwani mondo wadhi ane achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumo mondo wawinjane mago matimore. Ji adek achije adek mitudo gi monj ma seneta ma Vihiga Godfrey Ososi ochwale doho mamalo ma Kisumu ka jamin buche okwayo doho mondo yienegi gimed dino ne achijego eko e sama gidhi mbele kod nonro margi. Kata kamano okil mar achijego dwaro ni mondo mi owegi gi rambun. Doho ma Kisumo dhi golo ng'eto mare e wachno ka chenro mar golo ng'eto dhi mbele. That the respondents are a flight risk and that the mobile phones of the respondents are yet to be forwarded to forensic laboratory at DCI headquarters Nairobi for analysis to help in arresting of other suspects who are still at large, and that statements of other key witnesses are yet to be recorded. I have considered those reasons, and I do not agree with the applicants that an identification parade is a compelling reason at this point and ought to be done even before the suspects were brought to this court. I take note of the fact that there are other key witnesses who are yet to record statements, and the respondents are likely to interfere with those witnesses, notwithstanding the status of the complainant. I've also noted that the police have brought the respondents within the 24-hour timeline as per the Constitution, and have not had enough time to conclude their investigation. The preferred charges have been sufficiently indicated in the application, being a charge of robbery with violence contrary to Section 296(2) of the Penal Code. And considering the seriousness of this offense, I am persuaded to grant the applicants time to conclude the investigation. Therefore, I will grant the respondents, I will order that the respondents be held at Kisumu Central Police Station for a period of 7 days to enable conclusion of investigation. Those are the orders of them. Mana kamano koro wadhi weche mag tuke kama oyudo ni tim mar Kenya ma jotugo manie bwo higni 17 Junior Starlets osemol e piny mar Namibia boma ma Windhoek motelo ne tugi gi piny mar Namibia e laro thuolo mar dhi e World Cup. Tugo no idhigo Jumapil. Tim no nyowuok e alap ndeke ma Jomo Kenyatta nyoro kama koro gigeto yudo loch kawendo madipoka omiyogi thuolo maber e chope World Cup mar ariyo. E thuolo mokwongo ne gidhi e World Cup higa mar 2024. Tielo mar ariyo mar tugo no dhi bedo e alap tuke ma Ulinzi Sports Complex tarik 18 dweni. Jaloch e kind timbe ariyogo bro rado gi jaloch e kind Uganda gi Zimbabwe. Erokamano ahinya Kwaramogi kuom thuolo mari. Mago ema ne waiko ne weche manyien mag migago. Wadich ahinya odwa mar ka weche manyien koromo saa 10 waduogo gi mamoko eka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor
bed gi odiochieng' mokwe.